Pedho bajet kendo mari omenda kendo yango ni piny owacho digite tim bajet makamano kokalo choko osuru duto maromo trilion 3.3 kaka yo madino fuok mar omenda maromo bilion 923.2. Piny owacho dhi olo omenda maromo silings bilion 591.8 e pacho ka achiel gi bilion 284 kowuok e pinje ma oko. Chris Owino nigi lerno. E bajet mare mokwongo ka jatend migawo mar omenda John Mbadi opedho e nyim od bura bajet mar trilion 4.2. Mbadi osungo bajet mare mokwongo kaka bajet ma owinjo ywak mar oganda jo Kenya kuom rem medo gi osuru manyien kaka yo mar keto e tim bajet makamano. We have taken deliberate efforts to enhance transparency and promote inclusive policy making and deepen public understanding of government economic priorities. We have not only intensified media engagement through the TV stations and radios, but have also engaged the public in open places like Jivanji Garden, Bunge la Mwananchi, and Mombasa County, where we held a meeting at Swahili Port Amphitheatre. Similar engagements have taken place in other locations in Nairobi, Mombasa, Eldoret, and Nyeri, thereby providing valuable insights and lessons which have been taken into consideration. Eduoko mare ni moko kuom jopiny mosebedo kod kihondko ewi kama sirkal dhi yude omenda mar keto e tim bajet makore radhai kamano. Mbadi owacho ni osuru mar oganda jo Kenya ema dhi kawo ting' mapek e keto e tim bajet manyien. We have reduced revenue projection to be in line with the trends. Therefore, Mr. Speaker, revenue projections in the financial year 2025-26 budget and over the medium term are consistent with the growth of the economy. Kalore gi Mbadi, Sirkal geno choko osuru maching maromo trilion 2.7 kaachiel gi osuru mamoko maromo bilion 560 kendo chwalo kwan osuru duto nyaka trilion 3.3. Okang' makamano dhi weyo Sirkal kod fuok mar omenda maromo bilion 923. Resultant fiscal deficit, including grants, is projected at 923.2 billion, which is equivalent to 4.8% of GDP, down from the estimated 997.5 billion or 5.7% of GDP in financial year 2024-25. Kalore gi mano, Sirkal dhi kawo hola maromo bilion 635 kowuok e bengi kod kembe mag chiwo hola ma pacho kae, kaachiel gi bilion 287 kowuok e pinje ma oko. The fiscal deficit for the financial year 25-26 budget will be financed by net external borrowing of 287.7 billion, equivalent to 1.5% of GDP, and net domestic borrowing of 635.5 billion, which is equivalent to 3.3% of GDP. Mabiro e kinde ma piny Kenya dhi tiyo kod omenda makore lach maromo trilion 1.1 e chulo nyinyo mag hola mane okaw e kinde mokalo. Magi timre kinde ma jo od bura to puoyo bajet manyien kuom chwalo chenro mag dongruok ne gwenge duto ma pacho kae. Hola mag piny Kenya kata kamano pod ochung' e trilion 11, wach ma pod mayo Sirkal omenda maromo mag chwalo chenro mag dongruok. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Esoma bajet mane osomo odiochieng' ma kawuono mari omenda ma 2025 2026 migawo mar pur ema kuom